Erokamano ahinya. Kuom kinde mane ng'anyo ma kamago dhi mbele, waduogo wayudo ka nochung ng'anyo kendo nitiere kweth mar Azimio nowuok motegno motemo kelo kagima koro gikelo kwe. Bende wawinjo ka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ochako luonge ni my sons and daughters, winjuru duonda uwe ng'anyo. Ere kama koro ji dhi bedo maromie nikech iyudo ka kinde mane gitwak gi to nitie rawere mane ochung motegno wacho ni giwuoyo e lo ng'ang'a moro gi mondo giwuonwa ng'amo nyisogi ni wan wadwa weyo ng'anyo, wan ne ok wang'any ne jo Azimio, wan ne ok wang'any ne, wadwa ni giwuog te. Nitie kaka ne onge tudruok makare e kind jogi. Tadiri kaka piny itelo ne Philip, nitie jok mantiere telo kato nitie jok ma bende sane gin magitelo ne oganda. Rawere owinjo tim ang'o mondo giti kanyakla gi jogi, kik bed ni bedo gi ng'ikruok moro ma koro jotelo kaneno ka gima koro kwinj duondgi, nikech iwacho ga kaka pile winjo ka oher wach ni rawere gin teko jomadongo to jomadongo gin rieko mag rawere. Bedo nade ka? En ni nyaka wabed ni wariwore. Jomatindo sumo paro kowuok kuom jomadongo. Jomatindo kelo energy manyien, gijiwo jomadongo, gin innovators kata gin jok ma riekegi obiro mang'eny kata king'iyo gi lony manyasani. To gima osebedo katimore, Lydia, e piny Kenya waka kata e pinje mang'eny kata mana Bangladesh kanineno to Prime Minister ok en ng'ama tin, en ng'ama oti, miyo moti mosebet kacha kuom higni mang'eny. Yes. King'iyo jotendwa kata mane parties, political parties, tiyudo ka joma oket nochung' ne rowere ok gin joma rowere, gin joma nosekadho higa mar rowere. Kawuono andike mbui ni odiochieng' ma kawuono mwang'iyo weche mag International Youth Day kata mark International Youth Day, ng'ata ng'ata maluongore ni jatend rowere kata mochung' ne rowere kamoro to sekadho higa mar rowere en ng'at miluongo ni gatekeeper. Koro gatekeepers gi osekawo thuolo mar misrepresent kata chiwo paro mopogore gi kaka rowere paro. An millennial, pacha opogore kabisa gi Gen Z. Gimomiyo wapogore kabisa en kamae. An member mar party mar ODM, life member. Awinjo wach command kowuok kuom party leader na, aluwo weche mowacho. Gen Z gin very disruptive, leaderless. Kata ka opogore gi leaderless, gin jok mok pang line. Wan ing'e ni wanyalo pango line kama mirit ng'at man mbele wuogi ma ng'at mar adek luwe nyaka ang' thuolo ni chopi. Jogi ok pang line, gin te, emomiyo gin leaderless. But gima nyaka timre ni e thuolo gi te, a confusion ni te, political parties, buche mag gwenge, nyaka Luo Council of Elders, nyaka kanise, nyaka sirikal, nyaka migawo mora mora, nyaka bed gi thuolo ni gichiko itgi e weche ma rowere wacho, gin somo piny kaka dhi. Ka ok gikawo parono, ok gibedo achiel gi joma tindo, ok gigo kodgi mbaka, to gima dhi bedo en lweny pile pile. Kama ji ok wuoye ji nyaka dhawe, nikech misunderstanding ng'eny. To kama ji goye mbaka, kama ji bede round table, iyudo ka nitiere gimiluongo ni compromise. Kata seche ma iwacho ni koro biuru mondo wabed e negotiation table. Gikone ni lweny mora mora matimore. Obed ni en lweny ma oting'o bunde ma jo ang'enge nitie, obed ni en lweny mar loko piny kaka nye jomatindo timo. Gikone ni nyaka goye mbaka. Tigo mbaka gi jok moseyiere ni wan koro wawuok oko kaka jotelo. So gikone en ni nyaka jok maonge jotelogo biro bedo gi jotelo. Kaka sani seneno kaka nitiere jomatindo ma sani imenya ahinya kaka chalo joma emotelo ne kweth madwaro lokruok mar pinyni. Kata ok obedo ni gin ema ne gichake, to kose dhi mbele mochopo kama nitiere ni, tibiro yudo kane en gathering ma mofas, to yudo jatelo makoro chung'ne. Abiro miyi ranyisi. ODM party ma kawuono nitie. King'iyo historia mar ODM party, to nowuok e referendum mar higa mar 2005. Mokwongo nok en party, ne en ranyisi mar joma ne kwedo katiba mane ikelo. Nikech ne nitie machunga gi rabolo. Kaeto bang'e, ka ji oseaye kwedo katiba, to jogi yudo ka nigi common interest mowacho nang'o, koro
ranyisi mane wanogo momiyo wateko mwaloyo katiba marach cha. Koro waloke mondo bed political party. Kose loke mobedo political party, to koro nyaka obed gi jotende. Ma Migosi Raila Amolo Odinga nobedo jatend party mar ODM. Kendo ne nitiere gima niluongo Pentagon. Osebira bira mo olokore kamano, to jatende to pod nitiere, jomoko donje iye, jomoko wuok. So kata mane revolution mar Gen Z ne. Nochako konge jotende. Interest mantiere cha, ma en bero piny mar chiwo nafas ne vijana mondo obed ni duonde ginyalo tiyo sirikal, mar dewo wang' japiny kendo winjo gima japiny wacho. Bro biro makata koko lokore political party, but obro lokore a movement. Man gi ji minyalo kwan ni leader mar that movement en ng'ane. Kida wuoyo kodgi tigo iwuoyo gi jogi, to wachno bro dhi masud ne joka. So revolution nyalo chakore maonge joma otelone. To kuse timo gimiluongo ni norming, ma useketo nyaka chike matayo e maandamano, chike nyaka taji, nikech nitiere katiba wacho, to un be kuse biro to wacho ni koro ok wadhi bakidi, koro wadhi tiyo mana gi simu kende. Weche gi wuok kuom ng'a? Tiende ni nitiere ng'ato mobiro gi parono. Jok mabiro gi parogo ema biro bedo ko end up ni mago e leaders mag that revolution. So Philip, gidhi bedo